Ok wawinji ka chak manyien kendo. Wawinji. Wan kakonagi option ma wan go sani en mana broad based ni. Nikech king'iyo siasa ma gore Kenya. Ok wadhi kanyo. Ipenjo kucho ni twadhi kanye. Alafu Tom temo wacho gimoro kanyo ni kik wadhi kwasecho. But at the same time kwasungore ahinya. Tie jok moko madhi kanyo kendo wadhi dong' mana e mudho kendo. Kuran kwayo nani wan kakonagi wa support uru broad based mane option ma wan go maber. Alternative mantiere ok ber kodwa kakonagi. Koro mane kwayo king'iyo gini matut ma ok wacha ni kani 2 term kata 1 term no king'iye wan kakonagi kumwaseaye gi sandruok mwasesandrego gik mang'eny. Ineno ka sirikal mantiere ni bet kong'iwa gi yo maber. Koro mano king'iye ma ok odwa wuondo jothurwa mane kumonego bed ni wabede. Nikech kok wadhi kamano to wadhi kure. Koro an mana kwa mana jothurwa ni no alternative mantiere gi ma e yo maber. Kamano. Agonero kama Atamba ayud wach mogik kawuok ka kuom Tom bende ka watieko chenro mar Okinyi Okinyi ma kawuono. Ote mari gi wach mogik mari en mane? Wachno mogik aduoko ne